Jawinj laktar ko kalera Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno twak madhi bedo godo kawuono twak maber mokalo mabende asewinjo simbe kachiel kodote mang'eny kotenore kod ranyisi makawuono wadwani mondo mi wawuoe to moro king'eyo gani en chandruok mane amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wanitiere studio odiechieng' makawuono kapok adhi matut mokalo yiena mondo mi arwake obonyiso wanyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to ene modhi mi watwakwa makawuono machiegni daktari kamano Kumnyinga ilongani Dominic Hamisi Owino and Wood Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village, Saria Primary School, Kanye Kamae, Kamano. Ero kama nanya daktari, ine lonye kata itire kod lonye weche mag thiedho tuoche mag. Koro an alonye weche mag choke kendo gileche mwalungo gidhongere ni physiotherapy kendo physiotherapy ka an a private practitioner an gi clinic mara ma atiye makenda nene jotuo kamano. Chunyi deher mondo mwagombaka kotenore kod tuo mane kata chandruok mane gi odiechieng' majaberni. Ero kamano. Kawuono adwaro mondo walosie e tuo mar sukari. To tuo mar sukari ni madwani mondo walosie, adwani mondo walosie e thudhno mamako lwedo to gi tielo. Mwaluongo gi dhongere ni peripheral neuropathy. Mane madwani mondo wawuoe kawuono. Ningeche waseyudo ni tuo mar sukari osenya sana kendo en tuo makodonje dend dhano to wawacho gi dhongere ni en the non-communicable disease ma bende samoro obiro ningeche gik mang'eny ma samoro nyalo bedo notimore no to ka tuo ni osedonjo to wasefwenyo ni mondo mi owuogi ok obed tich mayot koro kendo ko tim ne thieth makare e samo winjore ma mondo sukari mantiere dendi owinjore bedo maintained to koro onyalo nyuolonwa tabu mang'eny sana manyalo miyo koro iyud tuo maluongo ni peripheral neuropathy to kendo kata kopogore gi peripheral neuropathy no bende nitiere bende tabu moko ma bende sukari nyalo nyuolo ma bende wanyalo luongo machielo ni wanyalo luongo kata ni luongo ni foot diabetic foot samoro nyalo yudo kata kidonda bende nyalo bedo tiendi ma bende ok nyal chango kendo bende inyalo yudo ni kendo kata kopogore gi mana thudhno no bende leche mag tiendi to gi mag lweti bende nyalo bedo gi weakness ma samoro koro ok nyalo bene tiyo to kopogore gi peripheral neuropathy kuonde mawach mag lwedo gi tielo to kendo diabetic ni bende onyalo kata mana donjo mana kana manda wang'i modin wangi mo inyi lenses mag wengeni maenyre mambende nyalo mano chako kelo tabu kendo bende onyalo kata mana inyo adundo mari magoyo remo kendo bende kata gi kidneys magi kendo mana kata mana kar cho mari to ge magote nyalo bedo ni nyalo inyore to sana sana kawuono adwani man mondo wakete maino kuom peripheral neuropathy kamano. Tuo sukari manego leche tielo gi leche lwedo kata gi yo machielo thudhno kata thudhno mar tielo kachiel kod lwedo kokalo kata kotenore kod tuo mar sukari en ranyisi kata en achiel kuom midhierni minyalo kelnwa kod tuo mar sukari kata kamano kawuono daktari ko adhi donja e weche mag tuo mar sukari kod weche makamago wadhi donja e twak achiel kachiel chandruogni ong'eny marom nade. Chandruogni ong'eny iwacho ni kopono gik higa 2030 to tuo ni biro mako ji madwaro mo ji 1,665,000 e piny mangima kamano mane projection mosemiye kamano. Koro lernwa Dr. Hamisi seche mwacho tuo sukari manego leche tielo gi lwedo ma ang' nokel thudhno mane wawacho cha ang'o matimore system ang'o matimore lwedo ang'o matimore tielo. Ero kamano koro the normal level wawacho ni sukari unjiro beno chakore 3 nyaka 8 kanyo koro kogik 8 gin mabathe kodhi mbele to mano en malo to kendo koduogo chien mar 3 bende mano koro bende en piny kabisa koro wan gi gima luongo ni hyperglycemia kata hypoglycemia to koro mano to kadwar donje ahinya matut sana koro gima dwani mondo atem wacho kawuono ni ei leche ei dendwa dhano ka wan gi gima luongo ni the blood vessel ligendre mag remo to gi nerves bende wan godo to gi leche koro gima timore e dendwa ka sukari obedo ni nitiere malo sana moko bedo controlled to sukari iloke mondo mi koro obed e dend dhano kaka bor to koro kobed e dend dhano kaka bor to boche gi
ibiro yudo nikech sukari bedo mang'eny ka entiere remo to remo ringo e laini mantiere fududu mar remo koro ibiro yudo ni body dend dhano koro lokore to koro leche gine sukari go gibedo converted gilokore to koro gibedo kaka boche maringo e ligendre mag remo koro ka giseringo e ligendre mag remo tibiro yudo ni remo mondo mi koro ring mang'eny mondo mi odhi e tiendi piny kata mane lweteni bedo geng'ore koro remo ok biro ringo ka koro chirore achira manyisore ni koro wan gi nerves ma waluongo nerves mabiro winjo ni manyalo mi winj lweteni karingo to ka koro remo oseringo ni koro koding maber ok oring maber kendo ok odonj piny maber to biro yudo ni nerves ka koro biro koso remo to nerves ka kokoso remo tema biro koro biro nego nerves go nerves ka chako tho nikech gima feed gi en ni oxygen mawuok e remo cha to oxygen mawuok e remo koro osebedo ni nitiere matin remo osebedo matin koro ka nerves ka osetho to leche mowinjore be ni bedo motegno ka nerves ka otegno to leche ka bende chako bedo ma weak aito kendo nerves go bende ka koro gin sensitive masana to ibiro yudo ni kata kapo ni ng'ato wuotho to onge gi balance makare kendo ibiro yudo ni kata ko wuotho to nyalo po mana go tiende e stool kata mana kidi mantiere otuomo gimoro to koro kidonda nyalo chakore nikech weakness cha bende nitiere koro ka kidonda chakore to koro nikech remo ok ring araka ma chop maber to koro nyuolo gimwa luongo ni foot diabetic foot koro en kidonda ma koro chango ne biro bedo matek koro emomiyo adwa ni mondo koro wawach ni to koro peripheral neuropathy ni to gi kendo weakness madonjore ngeche mag diabetes ni owinjore bende maber gi kare mondo wang'e koro wan kawuono wan gi picha madwa ni mondo wawache ni to diabetic neuropathy ochalo nade koro picha ni kwa ng'iye to en picha mar tielo mar dhano koro ka en tielo mar dhano to maneno ka machalo mayelo ni ma e nerve tineno kaka nerve ni gima bulu kani maringo gi piny kani ma e blood vessel ma miyo nerve ni remo mondo mi obed ni en gi mjingo makare to koro ka koro remo ni endi kaka koro compare ma e normal blood vessel ka kunyo maler kendo king'iye maonge boche to ka koro icheke to wawacho ni nitiere reducing blood flow nikech koro boche gi osedinore iye kama kata king'iyo kaka remo koro ringo ka to remo osechako bedo matin e blood vessels gi koro ka remo ni obedo matin tema biro hinyo nerve man kani koro nerve ni chako tho nikech ok oyud remo makare ok oyud oxygen makare to ka nerves osetho to leche mantiere ka mwaneno kagi leche gi be koro ok bed ni koro gibed gin gi mijingo motegno koro mano biro miyo wayudo koro gima luongo ni diabetic neuropathy koro diabetic neuropathy ni kosechopo tibiro yudo ni ka koro kata kiwuotho ok nyal wuotho maber to ka en e lweti tibiro yudo kata ka koro lweti kidwa ni mondo imul gimoro to winja ka in gi numbness sensitivity bende nitiere mang'eny winja ka opinjo ka gima chuore achuoya to mano nyalo bedo koro nyalo mi tabu mang'eny kamano hapa ni picha mapiny ni bende pod medo lero nwa mana weche gi normal blood vessel koro picha mapiny ni bende ma nyisowa ni en anormal blood vessel to mane iye kani maneno gi oko kani maneno gi ma nerve koro kineno kaka koro blood vessels ni oseinyore ineno kaka nerve makani koro obeda exposed ngete gine koro oseinyore ma koro kata koro ken gi connectivity ma continuous ma en nerve to blood vessels ringo gi oko ka koro ka blood vessels ma odinore to yudo ka koro omuoto osebedo ka manyiso ni koro nerve ni ok en gima ringo machalo ka en stima to wayo ng'adore ochot gi kamoro koro kata ka koro biro supply impulse to ko bi makare masmuth maber kamano ilero nwa gima winjore maber mokalo Dr. Hamisi nikech wacho nwa kacha ni en boche mabende dhito dino ligeche mag remo to chendo mar penj laktar ka wasega puonjore ni gimora mora mok yud remo mano en gima tho kamora mora ma remo ok chopo yo makare kanyo e kama ang'no tho opimo no maler gi picha mabende onyiso wakacha kaka remo nego beni ringo kod kapo nono ni koro remo ok ring maber to adhi bedo kod chandruogni kamano ilero no kacha en chandruok mang'eny mokalo kendo en kwan manyalo buogo ng'ato ka ng'eyo ni kapo nono ni wanyalo fwenyo ni obiro kapok ochopo kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi nyaka bedi ni kora sechako bedo kod
thudhno mag tielo kachiel koda ka lwedo nikech tuo mar sukari. Namba achiel nyaka ng'ato bed kod tuo sukari mondo mi kobed gi chandruok. Yes. Kata kapok adhi kanyo, nikech wawacho diabetic neuropathy ni. To kendo waseneno kaka koro boche kosedinore kuonde ka. Koro boche gi kodinore ka zaidi, to e tiende piny ka. To wanyalo yudo gima bende waluongo ni deep venous thrombosis. Remo nyalo poto piny ka. Koro remo ni bende kopoto piny ka, to nyalo chako ringo mokadhe leche mag tielo modonji, waluongo ni veins, mochako donji modhi e heart mari. Kendo kogike heart kucho, to wanyalo yudo gima waluongo ni heart attack. To bende kodhi obo mari, to wanyalo yudo gima waluongo ni pulmonary edema. Nengeche koro bro block remo donje i obo mari maber. Koro mano nyalo miyo koro yueyo nyalo bedo matek kabisa. Koro gima temo penjo ni ere ranyisi mwanyalo fwenyo. Moro kapok wachopo ranyisi daktari, nikech kelo kar wach remo mapot manyalo ringo madonje e adundo, madonje e chunya. Remo ni kata clot ni bende nyalo chopo kata obwongo, ma bende nyalo kelo chandruoge mopogore ne oganda. Mabe nyalo miyo yud stroke. Mabende pod bro miyi ng'ol mar badi. Minyalo yudo ni koro tiendi onge gi ngufu, badi onge gi ngufu. To nikech ochakore nikech diabetes. Tuo mar sukari. Kamano. Tuo mar sukari. Ntiere kako luore, ntiere kako gangore mapek. Ogangore mopek. Oluore na moyech. Kamano. Iwacho no luore na moyech. Wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno daktari to nyalo wacho ni nyaka bedie ni chandruok donjo kata luro biro. Koro ka ng'ato osebedo ni en gi tuo mar sukari, to ochako winjo ka pins and needles, ka winjo ka tiende lwete ne chwore. Kagima sindan chwore. Aito kendo bende konyalo winjo ka lwete ne nyalo bedo ni nigi weakness, kata bende kopo ni tiende ne nyalo bedo ni nigi weakness. Aito kendo bende nyalo winjo ka gimoro samoro seko tiende. Aito bende nyalo winjo ka nitiere baridi. Iwinjo ka nitiere tiende ng'ich, tiende no ng'ich seche mang'eny. Aito bende nyalo winjo kata kopo ni samoro stima ringo, chala ka gima ringe tiendi. Manyalo kelo, inyalo winjo ka nitiere. Koro kaka picha ma wan godo ni, picha ni ibiro nyiso, ibiro winjo kopo ni ina gima chuo yonge, ibiro winjo ni gik moko chuo tiendi. Koro ma waluongo ni pins and needles. Aito ma ibiro winjo ni kagima mach wang'o tiendi wang'a. To king'iyo ni chenjo to mach nitiere ka, to mach onge. To ma ibiro winjo ka ng'ama ng'ato guonyi, tingling, kagima iwinjo kagima gik moko lagi. To mani to ing'eni in gi tuo mar sukari. Mano biro nyisi ni chal kagima peripheral neuropathy osechako donjo kuomi. Aito ma ibiro winjo ka painful, in gi rem, to lakini tiendi ng'icha. Tiendi ng'icha to bende king'iyo ni pi mopukore kanyo to onge. Aito ma ibiro winjo kagima koro stima ringo e tiendi, Koro mano nyalo bedo ni in gi chanzo ni sechako yudo diabetic neuropathy. Gi kama wantiere ni ma awaneno ranyisi gi debede ndi ranyisi gi biro nyaka e lwedo bende nikech ni wang'iyo tielo kachiel koda ka lwedo. Gima timore e tiendi nyalo timore bende lwetini. To ong'eny sana e tielo. Tielo ong'eny zaidi. Kamano. Moro kapok wadonjo mondo mi kaka nileronwa mokwongo cha, kaka remo ok ringe yo makare nikech boche modhi mopong'o leche kod weche makamago. Bende ng'ato nyalo yudo ranyisi gi kata 2 3 dichiel. Kose nena aka en achiel to en achiel no. Kose gibiro te ginyalo biro continuous. Ginyalo biro onyalo chakore gi pins and needles, kuwuok e pins and needles chako winjo ka koro chako biro gi burning tiende wang'. Aito kendo chako biro ka koro gimoro winjo ka gima muli. To nyalo chako duoge pins. Onyalo duoge pins. To hado ni mondo aken jopiny mondo ong'e ni to samoro ang'o momiyo ong'eny zaidi e tielo mopogore gi lwedo. Wamake kanyo ka waduogo nyakwara Mugia Jwang'. To daktari, vipi monwa gimomiyo ong'enye tielo kopogore kod lwedo? Aseyudo penjo ni mang'eny mokalo. Ni awinjo ka gima gik moko chuoyo itiende na samoro awinjo ka tiende na wang', awinjo ka tiende na ng'ich, oling' thi aero chandruok machandi kawuono daktari pimonwa to en ang'o gini monego beni timo. Kata kamano ka waduogo to wang'eyo gimomiyo ong'enye tielo ka ipimo kod lwedo kikisudi.
Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kawuono ni Rajiv orumo. Namonyise no chama ice cream endara. Koro sani nyirario gibiro miyo chwat. Anna timo richo maduong' ahinya kuom paro gik moko maricho kuom Rajiv. Odiochieng' ma Kenya bodhi e od lamo mondo akony Nyasacha ng'wono. Bende ing'eyo bang' gimotimre nyoro awinjo ka yie man godo kuome kore komedre maber. En ang'o ma Rajiv notimo ni nyoro momiyo kawuono en oberni? Omiyo in iwacho ni en ng'ama ber ahinya. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tu sukari manego leche tielo gi lwedo kata thudhno mar tielo kachiel koda ka lwedo mikelo kod tuo mar sukari. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ranyisi makinendo tinyalo chich ni chandruok nitiere ka gik miwinjogo mago e gin. Tang'o momiyo ong'eny e tielo kipimo kod lwedo daktari? Wawacho ni ya ibiro yiena mondo ati gi dho ngere matin. Wawacho ni e badi ka wan gi gima iluongo ni high level anastomosis. Anastomosis tiende ni blood vessels mantiere kagi gikadho oluorore nyadi mang'eny ging'eny. Koro inyalo yudo ni kopo ni pande moja komachielo ok yudi tinyalo miye gi komachielo. Koro mano mwaluongo ni anastomosis. Koro ibiro yudo ni mano miyo lwedo bedo ni ok oyude sana kopogore gi tielo. Aeto kendo lwedo bende chiegni gadundo mari. Ok en mabor ahinya gadundo mari kaka tielo. Aeto lwedo bende ibiro yudo ni ok ochuno ni mondo bed abeda ni en piny seche te. Sacha moko inyalo ting'e malo, koro biro miyo remo nyalo ringo kendo haraka kopogore gi tielo. Ibiro yudo ni tielo ne piny bor sana gadundo mari. Aeto kendo gravity teko mar piny ywae zaidi. Koro mane momiyo. Aeto kendo ibiro yudo ni tielo bende samoro owuotho to gore kuond mang'eny kopogore gi lwedo. Kamano. Kare matimore kanyo nikech
lwedo ntiere kod leche mang'eny mag remo gigajore mang'eny dinoya tielo to gina maka tielo to meke tin ok ong'eny emombiro yudo ni kata mana biro ni rate mitimo ing'ado godo tielo kopo ni tielo ni malo mopogore gi lwedo lwedo mondo mi yud lwedo ming'ado sana tin kopogore ki compare gi mar tielo magi gik momiyo ni anastomosis of the blood vessels mamiyo koro remo nyalo ringo koni gi koni onyalo kodinore gi koni to nyalo chako ome gi koni komachielo tielo ma ing'ado mang'eny no ne pok atudo gi man to koro kawoni mi ang'e erokamano kuom miwa puonj makamano Dr. Hamisi jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni namba 1 jogo mantiere kod tuo mar sukari kamano kwa dhi nyime jogo mantiere kod thuolo mamalo jok man gi overweight ratil man malo jok man gi pressure margi ni malo ai to kendo jok ma bende samoro nyalo bedo ni gin gi gik mwaluongo ni autoimmune bende nyalo yudo problem aina gi kamano autoimmune tiende ni dendi gore gi dendi nyalo yudo ma bende kelo ga chandruoge mang'eny mopogore koro mantiere kod jogo mantiere kod chandruok ma dendi gore gi dendi ratil mamalo mar del ma ato dakteche chiegni tema biro ga chenro mar penj laktar wuoye ga ratil mamalo mar del kaachiel kod tuo mar pressure ae to kendo jok mafuong'o ndawa samoro ng'ato nyalo penjo to kifuong'o ndawa tang'o matimore seche mifuong'o ndawa to donge nitiere nicotine cha donjo e remo nikech gicharinga e remo koro seche mifuong'e to dhi e bo mari to obo kucho emwatimo e oxygenation of the blood koro ibiro yudo ni kodonjo to biro nicotine cha tuoyo ligendre mag remo koro ibiro yudo ka ligendre mag remo kosetuo koro gichako bedo mamich koro ka gisechako bedo mamich to nyalo hinyo kaka remo ringo kendo nerves ka nyalo koso the blood ai to kendo nitiere tuoche moko mwaluongo kaka iluongo ni Guillain-Barré syndrome Guillain-Barré syndrome tiende ni ichako tho gi tiendi ichako tho gi tiendi ka idho malo kendo ichako tho gi tiendi ka nerves mag lwete gichako tho ka ringo ka biro malo mago bende nyalo yudo gima waluongo ni peripheral neuropathy kopogore gi diabetes kamano to kawuono to wana gima ino mar diabetes to en gi weche mang'eny mokalo mana kaka ne wawacho chanya kwa Ramogi Ajwang emomiyo ber ka wapimo sukachi chal nade nikech moro ka ifwenye chon to nitiere kaka inyalo chako ng'iyo kaka idak e yo makare kik ochop kama koro lwete ni thothudhno tiende ni thothudhno nikech remo ok nyal ringo machop e yo makare seche ma mano timore iwinjo ka daktari wacho ni thuolo mag mondo iyud chandruoge mamoko kaka ng'ado tielo thoro bedo malo kopogore kod amaga lwedo kaka nipimo nwacha daktari da gombo mondo madonje weche mag diagnosis kata kaka ipimo mondo miyud ni te chandruok nikech tuoche mikelo gi sukari to ng'eny e del to kata kamano yena mondo mi aduoki chien mana kuom nus dakika nipimo nwa kacha ni samoro piny tielo beda mang'ich samoro beda maliet samoro iwinjo ka gima sindande chuoye kod weche makamago nikech remo nok ringe e yo makare remo ok chop kacha ang'o motimore ka imomiyo gigi timore tielo ka gimomiyo gimotimore kacha manyisore ni sukari nego cells mag nerves kong'eny sana e del koro konego cells mantiere mag del go tibiro yudo ni kaka nerve en gimo ringa koa malo karidore piny oayo obwongo biro spinal cord koridore kubiro piny koro wakaw ni problem omakore e bwo chongi gi malo nerve makanyo no hinyore koro ka nerve no hinyore tibiro fwenyo ni ka koro obwongo bedo stimulated spinal cord stimulated to binyore no ringo kobiro nyaka piny to koringo kobiro to yudo ka nerve cha osecham koro iyudo gima iluongo ni short circuiting koro short circuiting no en ema koro okelo numbness cha en makoro kelo pins and needles en makoro winjo ka gik moko nikech owinjo kobiro te obiro to lal koro chalo gari momor to ok nyal mor mondo winjo ko to oyukni kamano mondo mi itim diagnosis daktari mifwenyi ni en
nikech tuoche mikelo gi sukari ng'eny. En ma to ok en ma. Mama kolwedo kachiel kod atilo bende ng'eny. Mondo mitim diagnosis wach ni en ma to ok en ma. Thothne utimo diagnosis nang'o? Diagnosis mwatimo achiel watimo gima waluongo ni physical examination. Isekawo historia mar jatuo, isewinjo kaka osebedo kaka orito sukari mare. En gi kama ondike sukari kaka sukari cha behave. Osendiko ni mibiro mineno. Koro ka jatuo osebiro ibiro cheko ni to kikawo ma waluongo ni patella hammer. To i patella hammer ni kikawo gima chalo kaka pin kama. Tichuoyo godo mos. To biro koni ni daktari awinjo kod ok awinji. To kendo kata kichak iloko wieni irab kama obiro koni ni winjo kod ok owinji. Kokamano kendo kata kikawo kitamba mayom, wacho ni kikawo kitamba mayom kaka ma tirab godo kama to biro koni gimo winjo. Obiro koni owinjo kata ok owinji. Koro kok owinji tibiro fwenyo ni jatuo ni osechako yudo numbness to gi peripheral neuropathies go. Aito kendo gima bende wanyalo timo zaidi apart from physical examination, watimo gima waluongo ni nerve conduction studies. So nerve conduction studies no, koro ibiro kawo nerve ka nerve ikete e machine. Ting'iyo nito nerve ni oringo nango to bende ayudo complete circuit ni gino oringo mogiki. To obiro nyisi e machine kacha ni gini odhi to ogiki ochot gi ka. Obiro nyisi mi specific nerve no. Koro mano wabiro timo ne nerve conduction studies. Kamano. O mama gini yore ariyo madongo ma utiyo godo. Yore gi gin accurate nikech ng'eno osebedo ga kod wach mar misdiagnosis thothne. Gin accurate. Kamano. Gin accurate. Kamano. Koro seche misefwenyo ni nikech samoro ok onyal bet ni owinjo sindan kata ok onyal winjo pin ma ichwoye godo. Bende nitiere possibility ni onyalo winjo fedha kata kitamba mayom. Mane momiyo wachino gi gimo. Itimo magi duto te. Timo mago duto te. Inyalo timo fedha, inyalo timo mayom, inyalo machwoyo no. Aito imbi biro neno. King'iyo tibiro neno ni to kata mana skin color mar tiende no chalo nade, ngozi ne no chalo nade. Ngozi no thoro chalo nade. Samoro nyalo do ka en scale, ochalo ka gima en gi kala gakla en rough. Aito samoro be nyalo do kata ka koro chako change color. Ka ne ng'ama bende rabuor to chako biro ka kuma koro dwa bedo man gi dark patches marating. Kamano. Marangi mar itielo bende nyalo nyiso ng'ato ni nitiere chandruok kamano. Thothne gini timorega ka chandruok no sedhi ahinya koso mana ka koro kochako Dr. Hamisi. Anyalo wacho ni seche ma sukari chakore to samoro magi ok nyal biro. Koro magi biro, koro magi are advanced stages. Magi koro complications mabiro nikech diabetes cha. To kaka natemo wacho cha complications go ging'eny. To mana achiel kuom complications. To ka gin gik mobedo controlled, ma sukari obedo control ikete en normal levels. To koro ibiro geng'o mondo kik iyud complications mwawacho gi. Kamano. Nagombo ni mondo mi wadonje weche mag thieth to thothne iwacho gani muonyi yedhe sukari achiel kuom yore ma inyalo geng'o do chandruok ni bende kaka ni pimo no chanya kirich dendi yo makare ka en ratil mar del nyak ng'in ratil mar dendi chal nade kod weche makamago. To bende wantiere kod yore mamoko ma ok ti kod yath ma inyalo konyo godo weche gi. Very good. Ruth mane makawuona adwani mondo jopiny owinji. Waluto gwale pige. Kawuono ema adwa ni mondo jo piny owinj ma. Seche ma wan gi gima waluongo ni lifestyle disease. Lifestyle disease ibiro yudo ni samoro ok en gima inyalo thiedhi. Ma wach ni thiedhe ni koro chango rumo. Tibiro yudo ni kaka jotuo man gi tuo mar sukari gibiro muonyo yath. Koro samoro kaka an a physiotherapist. Ibiro fwenyo ni sama koro gibiro mondo migi nena. Ibiro nena e last stage ma koro do wacho ni koro wadwa ni mondo watema ma. To gimwatemo wacho sani gi gima bende sirikal dwaro sani en ni mondo lifestyle diseases nyaka gibeda treated. Sama wafwenyo ni gi diabetes kawuono wadhi hospital to wasefwenyo ni gi tuo mar sukari ibiro keti e yien mowinjore bed ni muonyo. Aito waketi ichako timo lifestyle control measures mabiro geng'o mondo mi kik tuo ni
o escalate mwa gike diabetic foot ikiudo neuropathies mwa wachoka manya kichaka chaka thieth immediately koro nyakichak thieth mondo kaen kaka physiotherapy waketi physiotherapy chako timo mazoezi ningeche physiotherapist en daktari molony e laini mar timo exercises ne jatuo ng'ama dende kwinj maber koro exercise gi bro konyo ma control sugar levels maki kas sukari ne ni malo to bro keto sukari cha nyalo bedo level maber manyalo konyo mabro yudo kata koro yath kata kitiyo godo to kitigi yath mang'eny zaidi ningeche yath bende kitiyo godo mang'eny zaidi to bende nyalo also inyo dendi ningeche yath en wawacho ni drugs en poison to kendo en drug to kimuonye mang'eny zaidi tibur ntiere kidney me kinyalo inyore liver me kinyalo inyore to ka koro itimo orako makare gi jalony makare tibro yudo ni koro okitigi yien mang'eny zaidi kaka no ujire itigi yien ka ok iluori gi jaorako ja physiotherapist maber manyalo konyi koro mana dwa ni mondo jopiny owinj mano makare ni ka in gi tuo mar sukari to winjore ng'e ni seche man gi tuo mar sukari ni winjore be ni oketa iorako makare manyalo timo mondo mi kik sukari cha idh malo mondo mi kik ayud ni anyalo yudo muscular weakness anyalo yudo peripheral neuropathy to bende ok anyalo yudo kata mana kaka cataract ma wacho ma samoro mangwangcha nyalo bedo tabu bro yudo ni kata mana samoro nyalo yudo kata samoro ka joma timo kidwa timo hera tibro yudo ni ng'ato koni ang'ane to kawuono tindo kotegno kaka ne en chon to mano ningeche osefweny ne en gi tuo mar sukari koro bro yudo ni kata hera ok nyal timo yo makare ningeche tuo mar sukari cha ose affect the nerves manyalo konyo mondo organs mag timo hera ka oti makare to mago te ka koro aduoko sukari cha piny quality mar life ni ng'ani biro dhiro ni malo obiro winjo ni ngimane biro deno makare ai to kendo kata kidonda mowacho ka biro bedo control kamano waka uyweyo nyakwara mugeji wang'weduogo bang' thuolo machuok mokalo en lokruok mage ma ng'ato nyalo timo weche mag lifestyle iwinjo ni ratila mamalo mar del iwinjo ni weche mag fuoto ndawa iwinjo kacha ni seche ma intiere kod tuo mar sukari to kimadhi yedhe sukari kaka dwarore kachiel kod mago duto te to weche mag physiotherapy gi gidonjo kar kanye kod jagono mosebedo kod tho mag thudhno e lwetene kachiel kod tendene to bende onyalo rumo chuth to bende inyalo thiedhe kothiedhe bende onyalo duogo mago gimoko mathoth e kidieny mar adek kikisud kata matin. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay, and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Niti nowacho nok dhi manyiso parini wadhi to parino yieni wadhi niti bende dwadhi an kora rumo binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako bonyeza *811 *415 hash. The SRC has advised the ministry
that 7.2 billion of the amount claimed by the unions was already paid. Pogruok mienjo ewi duol mochung'ne weche mag osara e pacho ka mano SRC kod jotije mag mbalariany ewi omenda monego beni chulo jopuonjgo kaluwore kod winjruok mano betie e higa mar 2017-2021. We will be administering the national examination and assessments to a total of 3,424,836 candidates. Neko wacho ni giseketo ikruok makare ne penj adek madito ma itimo giko higani. Wadongi kambi achiel ma en seafood. Okonyal sabo wa wan dhano 300. Wan gi chandruok mar rech. Government omiwa teko gi pesa migolo mag sirikal gi mondo waom rewa e nam mondo wayang' rewa. Joale chiro ma pap Mbuta koro ywago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako handgi. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Ni winjo kama nawe amake godo weche mag lifestyle, rateke mag del kata kaka ligeche mag remo ringo, kaka inyalo ng'iyo ratil mari mar del. To kopogore kod mano pononi okitimo magi duto te iwinjo midhieni kachiel kod chandruoge midhi bedo godo, daktari opimona maber mokalo. Wang'iyane kar lifestyle ka daktari. Ya kar lifestyle ka wabro dwaro mondo kuponi in ng'at ma nyalo bedo ni ratil mari ni malo, mabende wabro itimo gimoro ni BMI. Koro kosetim ni BMI wabro fwenyo ni to kuponi height mari to gi weight mari go chalo nade. Koro wabro keti mondo mi ngeche ok en gima bende ithiedho gi physiotherapist kende. Nitiere jomoko bende kaka nutritionist, physician bende biro tiero nitiere on board ka. Koro wabro keti exercises minyalo timo ma bende ok bi inyi ngeche seche makoro sukari ni osedhi malo to samoro kata choke ni bende bedo mayom yom. Koro kidhi timo rako man malo zaidi ma ok bedo regulated samoro nyalo end up badala mondo mikore bed gi tuo mar sukari to kendo koro kata chonge ni bende nyalo bedo nyalo kethore. Koro wabro advise ni koro nitiere exercise munjiri medo nyalo timo gi daktari ma biro konyi mondo idhi godo maber. Mar ariyo wabiro advise woche mowinjore beni irwako. Koro badala kinyalo rwako woche kirin gi woche manyien ming'iew. To koponi ng'ama rwako woche namba 8 to wanyalo advise ni mondo mikik iny tiendi ng'enda yunane kinyalo yudo namba 8 gi nus kata namba 9 mondo mitieli obedni nitiere thuolo makoro tielo ok dire zaidi. To e woche mowinjore bedni in godo ni wabiro tiyo gi ng'at mwaluongo ni orthopedic technologist. Orthopedic technologist ni nyalo bende i woche ni inyalo undi ni woche man gi sponge e tiendi ka. E tiendi konyono piny e tiendi ka to kendo giwi tiendi mbele ka. Mondo mi koro kiwuotho to pien mar woche kik di tiendi mite nyalo yudo blister. Nengeche ke yudo blister tibro yudo ni koro pain to kendo gi rem biro bedo mang'eny kendo nyalo lokore mobed marach. Makoro ibiro yudo ni samoro koro kata wuoth nyalo tami. Nikech ibiro yudo ni gima timore sana moseneno ibiro yudo ni jotuo mang'eny man gi tuo mar sukari gin gi del maduong'. Ang'o miyo gin gi del maduong'? Ibiro yudo ni tiende kacha osechako bedo malit. Koro kodwa ni mondo wuothi odwa ni mondo koro kata wuotho to wuotha mos nikech tiende chakoro lit. Gima kelo mano en poor footwear. Koro wayudo woche maber man gi sponge tielo kanyo mabe kobiro ir physiotherapist ema biro advise ni mae gimonjore bende wayudo mondo konye. Namba 2 wabiro advise mondo otim exercises mag tielo mabiro konyo leche mag tielo ka obed motegno. Wan gi gik mwanyalo timo godo simple exercises ma waluongo ni TheraBand. En gima nyalo waluongo ni a whole gym. Kamothiseni. Inyalo timo kode exercise mag tielo ma inyalo maka to ibeda bede kom tiywa itima exercise mayom ma ok mi strain bende ok inyri kendo in safe
kendo in safe. Koro mago gik mo kibiro kidhi ka ir physiotherapist obiro eleza kaka inyalo timo. Namba 2, obiro advice ni koponi samoro nyalo bedo ni wangi nyalo bedo ni in gi shida to wabiro teri mondo idhi ne laktar miluongo ni ophthalmologist mondo mi bed ni in gi vision makare. Nikech seche ma in gi vision makare to kata kiwuotho to kibi wuotho kigorie kuom gik moko manyalo hinyo tielo modwa ni mondo wa protect cha. Mar adek, wabiro hakikisha ni bende diet mari ineno nutritionist mondo konyi gi diet mari mondo mi kik icham chiemo ngech da balance diet nyaka chama balance diet kata chiemo mag sukari pod ibiro chuni nyaka cham ngech nyaka chama balance diet mondo mi kik ibed ni nyalo bedo prone to infection ngech ka ok yudo kigolo sukari ni te to ibiro inyalo yudo infection. Nikech yore mopogore mag chiemo bende nitiere obed kuon, obed muogo, obed mchele, nitiere gi sukari. Koro wabiro advice ni nyaka idhi ne nutritionist. Aito kopo ni nyalo bedo ni jatuo ni osechako bedo ni samoro nyalo yudo ni en gi balance problem. Aito en gi gait problem. Wabiro train kako nyalo wuotho. Mako wuotho to winjo ni en gi balance makare. Mabende ko biro to wuotho ni to owinjore kaka owinjore bende wuotho koni inyono gi tiendi tingo mondo wapuonje kako nyalo balance. Aito gi gate mare kako owinjore bende no gate en tiende ni kako owinjore bende no wuotho kako nyono piny. Samoro nyalo yudo ni ka nyalo mwenge onge gi balance makare ochako wuotho ka tiende ni osekeyo ka wuok oko. Koro ki wuotho ka tiende ni osekeyo ka dhi oko to ng'eni ni chonge ni gi hip ni gondini biro chako hinyore. Koro magi kijatuo biro mo pangen gi gigi gi jalony makare to quality mar life mare biro bedo ni obedo improve. Koro kata ka wathiedho diabetes ta no rumo to bedo control. Aito mogik ma wanyalo wacho machielo en ni koro ibiro hakikisha ni circulatory system mare tiende kacha remo okopoto manyalo miyo oyud gimon wacho deep venous thrombosis manyalo kelo problems mang'eny sana ne jatuo ni. Daktari wathoroga abudoge exercises mana matin ma ng'ato nyalo timo dala mondo mi oyud kako nyalo konyore ponono ni nitiere kotu sukari mondo wageng chandruok mar thothudhno ni. Wantiere kod wach moro mabedi wacho ga ni kadichiel samoro kisedok dala to ber kitingo tiende ni malo kata ka ponono ni en kamo bedo raised matin mulna mano bende matin kata ka poni timo exercises kaka maga ywa telogi maga nego beni timo didi kata marom nade odiechieng. Okay, exercise gi magi nyalo timo dide kata ding'wen odiechieng nikech ok tek. Gin exercise matek. I think ng'ato ka ng'ato itilane ikiloso ne exercise moromo kode gi kaka entiere dide odiechieng madaka around 15. Mano nyalo timo madaka around 15. Gimomiyo wawacho ni tielo kibedo piny to kuponi inyalo temo mondo ting' tiendi malo en ni kosefwenyo ni in gi gimoluongo ni poor venous return. Manyiso ni tiendi kibedo piny to tiendi kuot. Remo ok ring maber. Remo ka ok ring maber nyalo bedo ni nitiere kaka leche. Wawacho ni the calf muscles gi. The calf muscles gi. Mano is the second heart. En adundo mar ariyo. Pichani kaka wang'iyo ni tielo ni okuot. Koro ka tielo ni okuot ibiro yudo ni ka remo obedo ka kuom seche mang'eny kapok odok to remo no koro biro wuok pi mantiere i remo biro wuok e ligendre mag remo to gibiro e leche ema koro kata kidiyo tibiro neno ka dielo no ofuonyore kokamano to kata orambore aramba kata diro ok odire. Koro kako medo bedo kanyo to keto gima luongo ni fibrosis obiro keto tielo bedo matek kabisa koro ochalo kaka gima jwala nitiere. Koro seche miting'o tiendi malo to konyo gima luongo ni venous return. Aito tielo bende kokuot kama bende ni wan gi special socks wan gi walingo ni compression stockings ma wanyalo rwako ne jatuo mondo miyo di tiende mondo orduok remo kadhi malo. To compression stockings go bende ok idhi e duka na ni dhi ng'iewo
nitiere kaka daktari kaka wan gi lony makare mwapimo godo ni to pressure mane mowinjore bed ni nitiere e tiendi ka, pressure mane mowinjore bed ni nitiere e ng'ut tiendi, to pressure mane mowinjore bed ni nitiere bang'e. Koro seche mwating'o tiendwa malo, kwa enhance gimoluongo ni venous return mondo remo oringi mondo dok mayot kamano. To kwatimo exercise to nyalo konyowa mondo pump back. Kwatimo exercise bro konyowa mondo mi pump back. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu thothudhno mag lwedo kachiel koda katelo kotenore kata kowuok kuom tuo mar sukari. Ponono ni ok ong'iye maber nyalo kelo chandruoge mang'eny matamre gi nono. Daktari ok ang'eyo ni bende nitiere kaka inyalo thiedhe morum chuth koso koro ang lifestyle ka ema koro nyaka waloki. Ing'eni wan wahero ga wacho ni jotuo adieri. To en adieri mawinjore bende kata kiwacho adieri to winjore adieri mabiro mamuol. Nikech tuo mar sukari en a lifestyle disease. En gima wawacho ni wathiedho to en gima wa manage. En gima wanyalo manage. Ma bende nyalo dak adaka higni mang'eny mag ngimani kata ka ok obedo kode, so long as ni wawacho ni pressure sukari obedo controlled. Gima duong' ni nyaka sukari no nyaka bed control kamano. Telo mang'eny ing'ado kipimo kod lwedo. Wang'ene kaka koro wanyalo duoko chien thuolo mag ng'ado tielo kotenore kod tuoche aina gi. Nikech seche ma koro ng'ado tiendi ng'eni mano chandruok. Kamano. Koro mondo mi wageng' ng'ado tielo, mwaluongo ni amputation. En ni gik mana temo wacho ka. Waluoge. King'ama fuong'o ndawa, we mano. Aito kendo koponi sukari ni malo wa control. Tim orako masawa sawa. Hakikisha ni wuoche mari. En gi wuoche maber mabiro konyi. Ma ok nyal miyo mondo ang'owa yud blisters kata mano mondo tiendi ohinyre. Koro mago kwatimo to wabiro control. Aito bende ne physician mari nikech nyaka ne gi daktari mari mar sukari mondo konyi mondo mi gigo te odhi maber. Aito kendo bende nyalo neno cardiologist mari daktari mochung' ne weche adundo ko. Kako kata kisetimo mago jogo se neno to ngima ni biro bedo mana. Kaito imakori kod laktar molonye weche mag chiemo makare mondo mi okonyi e weche mag chiemo kaka inyalo chiemo nikech balanced diet. To bende wawacho ni ya. To kata kopono gi kata ni samoro timore ni tielo ng'adi. To mano bende koko wacha kwadonjo kaka physiotherapist. Oro biro konyi mondo ibiro los ni tielo mar prosthesis mwapuonji godo michaki wuothi ma bende nyalo timatima gik moko kata sports pod nyalo timo. Miduga mbeni daka ngima ni makare. To mondo mi wageng' mano nikech ber mondo ibed ni gi tiendi original mondo badala mondo mi bed gi tielo momi mar prosthesis kamano. Thuolo maya wang'a ne en twak maber na mokalo nikech an bende apuonjora weche mang'eny Dr. Hamisi yena mondo medok dedo kamano kapok watieko chenro ni. Wabedo kod weche maliekore. Iyudo ni kor gweng' ng'ato kawinjo ka gimoro chuo tendene samoro winjo ka tendene othothudhno, samoro winjo ka lwetene othothudhno. Athoro ga bedo kod weche ma wawacho ni nyaka bedie ni gimoro tima ka mage misewinjo weche maliekore gi daktari. Mage sana kaka thurwa piny kocha. Ikwana ni odhiambo nyathiwa asedhi hospital osemany tuo to tuo ok yudi. Koro en samoro ningeche kwatimo investigation makare. To magi gik ma asewinjo sana ni tienda winjo maka gimoro gwara asedhi hospital pod ok oyudi. Koro en nyaka wafweny midhi ne daktari molony makare gi problem no. Problems gi temo an godo gin gi solution mare. Kamano. Iwinjo gima Dr. Hamisi wacho onge gimoro ni tuo ok yudi. Tuo kotim nonro maber tibo yud ni en ang'o to kapo nono ni en kony tidhi konye kan tiere kaka onego bedi loko ngimani bende nyaka wang'i ti kod laktar mondo mi lok ngimani mondo mi bed kod ngima makare. Daktari ero kamano mathoth. Kapo nono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Antiere Nairobi ka an gi clinic mara Professor Nelson Awori Center. Wantiere third floor B6 kanye mantiere Aran Kilimani Physiotherapy Center and center mantiere gi jolony makare kendo wan gi physio laboratory makibiro to wabiro watimo ni atima investigations makare mwafwenyo ni problem nitiere kanye wabiro konyi kendo kanyo kibiro to wabiro konyi maber zaidi. Okay, mi wa namba kusababia bia. Namba mar office en 0733 54 68 75. Inyalo nuoyo? 0733 54 68
75. Kamano. Ero kamano nya Dr. Hamisi, ero kamano ageno ni odiching machile kwa luongi tibo duogo ichaki puonja oganda wa. Biro. Ero kamano. Nyalo. Ne Dr. Hamisi wadoko ne ero kamano makende. Weche maliekore nyaka wawerego kabisa. Ka nitiere kod chando kanya, ka nitiere kod tuo mar sukari, nyaka koro wangi kaka warito dendwa, lifestyle, yath mag tuo mag sukari, mago duto te nyaka iluri kaka laktar wachoni. Ne jogo picha ma wantiere kod gi studio ka ero kamano makende, ne director na Bob Wafula, ero kamano. Ne producer na Papecho Okoth Nyameja, ero kamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni waketega manaka ndalo duto te nikech ka awapuonjore weche makare ka wachoni ngima en mwandu oriti masani anilonga ni Ruth Otieno.